Tuke adhula lig maduong' pacho kae Police FC chwero ne Gor Mahia luya tok chikore kendo donjo e thuolo mokwongo e chung' mar timbe. Kogalo nitiere thuolo mar ariyo tok AFC Leopards kayo gi e tugo mar Mashemeji Derby mane obagi alap manyayo Jumapil mokalo. Klab mar Posta Rangers komachielo ochier kendo yudo loch ariyo moluwore tok loyo klab mar Nairobi United gonde 2-0 nyoro. Rangers nomako thuolo mar 4 points maromre gi klab mar Kakamega Homeboys. Shabana gi Tusker tieko thuolo 6 mokwongo. Klab mar Sofapaka yudo ka piem pek ka nyaka sani gintiere thuolo mar 16 gi points 12. Murang'a Seal mogoyo tach e alap mar St Sebastian Park nitiere thuolo mar 17 e kinde ma Kariobangi Sharks to yulo e thuolo mogik gi points 8 kende. Jojo! He's on a form of his life. Arab iliyotoka kwake Caleb Onilo Kalweso alikanyaga upepo pale pale. Transition ya haraka from defending to attack. Looked at